Aput mane ochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto mar kawo pach jopiny e wilaya manyien mar somo mar CBC ne obago romo mar kawo pach jopiny ma Homa Bay. Ali Abich woler mathoth kawuok e county ma Homa Bay. A good bouncing ball and nice football shoes. We are CBC champions. Thank you. Chenro mar kawo pach jopiny gi aput mane ochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto e wilaya mar somo manyien mar CBC ne obedo kod romo margi mar kawo pach jopiny kod jokanyo mamoko e sekta mar somo e romo mane obagi Homa Bay High School. Jokanyo e sekta mar somo kama onywando tende riwruok makedo ne ratiro mag jopuonj nate bade ma Homa Bay okone piny owacho ne odwa dikni kod chako chenro no kapok ne giketo kenge mowinjore. My stage miluongo ni information gathering. Information gathering onego bed among top 3 mar stages of curriculum development. To kaka wuono emitime, it means ni nitie stages manokal. Capitation pesa mimiyo every school in terms of free primary education nikech wadhi domicile e junior secondary e primary schools pesa no nyaka medi from the current 1,400 to not less than 5,000 per child. They cater for projects, they cater for practicals, they cater for gwen miwinjo kiwacho ni jopuonj chiko nyithindo gwen chamogo. Giwacho ni kata mana jopuonjre madhi donjo junior secondary school biro bedo kod achiedh nade mapek kaluwore kod onge mag klese moromo ka jopuonj mag sekondar bende pok omi tiegruok mowinjore. Wanyiso task force ni grades 7, 8 and 9 onego bed domiciled e primary schools. Nikech secondary schools chal ka gima ok oikore mondo receive nyithindo ma e klas 6 gi klas 8 madhi bedo double intake. Gio pok gi jopuonj ma secondary oyudo training madhi miyo gi receive double intake. Homa Bay County has proposed that we should have adequate training of teachers through in-service schedules and infusion of CBC at diploma colleges and university curriculum. Let the teachers be trained. Let them be given many days to be in contact with the content. Jonyuol mani ogolo pachgi ywak ni lai mar somo manyien mar CBC inyogi kaluwore kod gige somo ma idwaro go jopuonjre skule kinde ka kinde ka gidwa ni mondo chenro no dhi nyime to gige somo mag CBC onego bene piny owacho ema chung'e. Gima duong' en ni mondo ming'eni puonjo no nego bed mari. Koro chandruok mantie ni ji owe ting'gi, janyuol owe ting', japuonj owe ting', sirikal owe ting', keche no ka japuonj monego dhi odwar teaching aids mondo nyathi odhi opuonjre godo owe gige wi jonyuol te ma omiyo janyuol neno ni gini pek to moko en japuonj wune monego gol. Koro kama wanene pek kaka jonyuol samoro japuonj oro nyathi ring'o nus kwota kidwaro mote ajili samoro ionge go ka ema wakwayo ng'iyane ni to wanyalo timo nang'o nikech nitie nyithindo madwaro ne odhi e junior secondary to moko bende ok nyal kata luokore. Koro wan kwayo na kaka jadolo akwayo mondo mi wach CBC ne mondo mi obed mar sikunde wakato jopuonj okel kacha to los kaka chenro maber sirikal okonywa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.